machigni janeno mar LTN e thuolo machalo kamaendi arwaki e chenro maendi mar nonro mar Oboke okinyi masani. Nyinga en Nick Okello. Machigni ahinya mar mondo mi koro iwinji ni ang'o mantiere e oboke gi ka koro bende walomo gi ka gi kacha. Oboke no endo male standard wach maduong' mantie kanyo endo en ni battleground for Raila and Ruto. Mane wach mantiere ni kosa niendi with the constitution providing that one must garner 50% plus one votes for first time round victory in the presidential race. DP William Ruto and ODM leader Raila Odinga have begun spirited drive to ensure that 4.5 million eligible but unregistered voters enlist. Lweny makosa ko Raila kod Ruto keto en mano endo mar ndeko ni koro andiko mag ombulu odhi nyime maber kendo bende oganda maromo tara gi gana mago eko 4.5 mago dwaro mondo mi ko bede kaka jogo mandiko ombulu sani koro mane tich maduong' magitiyo mabende en gima dhi mbele sani to dhi nyime Wanjigi free ma wach mantiere sani koro piny owacho ni ok nyal kawo Wanjigi kendo tero mano endo e doho ting'eni kapok nyotero Wanjigi nyeo se obtain court orders mane wacho ni mondo mi obed arrested to kata bed ne nitigi court order no endo pod ng'ato pod chuno manya kaka Wanjigi madhi ninde od ang'ech mano endo en human rights violation kendo mano endo en ng'iyo ni ratiro mar ng'ato ok omi luor court bende kata doho bende kosegolo wachno nyaka lu kore ko bedo jopiny manyalo bedo ni koro luwo chik otamo geth ni odwa mondo konchiel waketh chik konchiel walu chik to ne sama gino ber kodi telo chik sama gino rach kodi koro kelo chik apana mano endo wacho ni the law cannot be applied selectively mano jo kezungu wacho kamano mi Wanjigi nyane gi ratiro mar mondo meki kawe mondo tere od ang'ech kuma nyoninde cha koro kar denyo tere koro piny wacho no yodi ang'o nikech ne gi kawe gitego kode 20 hours gimalich miwe mna ni koro ni kanyo nitere kata terrorist attack to ai daka matin otere onindo karomo gokinyi onyiso gi ni ng'ani Okello ka okoni bed nukele kai waste of public resources mane gima anaparo kaka Nick Okello ka wadhi nyime kaindi and the pain of families with missing kin as more bodies located in Yala wach marira ni pod medo mna bedo mapek pod yudo mna ringruok moko kendo be ikaw itero kanyo chalnis osebedo ka gini timre to wakia ni enang'o. Okite, diver who has retrieved bodies for 26 years, has seen it all. Niti wimoro ilungo no Okite ni en mosebedo ka kuro go abal to golo ringre mag ji mantiere Yala. Yala so much ni ndito Oboke ni mara ng'wen as the uproar of bodies dumped in River Yala and the mystery of over the identity of the victims continue. One man has been instrumental in retrieving remains from the waters in the last 26 years. Nicholas Okite Okoro, who is from Ginga in Yala, Sia County, says he has worked as a diver alongside his father since 1996 after he dropped out of school due to lack of school fees. Nitie ng'at mano kene tich motiyo mano endo mar golo del kata ringruok mago ikonsa ni koro odonjo kata olale Yala kanyo endo kata monimo. Oboke ni mara auchiel, do not sanitize illegal law review process, parties plead with court. Sani ndi koro chik mabibia dhi nyime ma sani libro njo kanyachiel kachiel. Raila says consensus key to avert fallout in Azimio. Osechako bedo matek weche mag nominations osechako bedo ni gin wich bar molo ya Azimio kai odhi bedo motielore odhi bedo monyorore odhi bedo nyaka modhiekre nikech sani koro parties ndie kata mana par to ro mondo mi ng'ata achiel kende mondo oge parties go te mondo dhi ochungi Azimio okang'e dhi bedo nadi to ber. Do not lose in the election and then run away to our competitors. Let's remain in Azimio because together we can achieve what we have set out to do. ODM leader mane wachmantiere koyo odhi bedo motielore wadhi nyime kaendi en kaka jopuonj makoro ntiere bwo Kuppet roma mondo mi koro medgi osara. Kuppet Secretary General Okello Missouri speaks at a press conference in Nairobi yesterday. Okello Missouri gino roma mondo mi koro sani endi omigi mago iko magen met mar osara. Oboke ni mara 12, migratory bird flies 6,000 kilometers from Poland, dies in Nandi. Winyo be mawuotho kilomita 6,000 wa Poland ayo kobiro to kochopo Nandi ni to tho. Koro gima nofuyo ne kilomita madiromo 6,000 ne nang'o. Ene wach mantie kanyo endo Nandi senior warden Grace Wandeto
Left receives the Polish original white stock from El Kipiego at Kapsabet KWS headquarters. When you need Ibro Ketaka Karapar, Eugenie Oya Penimar Poland to Fuyo Muchobo, which you're going to Taikoroto, late Manadi. Double loss for women as floods wash away joy, pride, and livelihoods. Makorego Komaganyando, Semana Chakre Kindo, and Gima a Kennedy Chimana, or Kangi, Mondomi. Ojo wa moda kinyando o bedo ga chiedh nadi ma iga kaiga budalangi bende e wacho ka ndini koro ko thoncho ni nyalo kelo mago ma bende gin weche ko mag nor tar mage ko mag owl kata pima ywayo ji kendo ketho gik moko aneno ka Michael gin weche go ko mago hala e mantiere ka indi achiel kachiel magang na kel ni ka wuone weche manyien ka ngwantiere kodi nyaka e seche go ko mag otieno ka ang'eyo ka indi eno chiko mag African Cup of Nations gin magintiere ka indi achiel kachiel ng'iyane mondo ing'e koro en ang'o mantie Ghana no Daily Nation oka factor in Ruto Raila runoff sani ndi koro wacho ni koro nitiere wacho ni oka kapone oramo ni gidhi adhia e yiero ni nyaka dakika mogik to koro choni samoro Raila kod Ruto nyalo yudo mano ma en ombulu midwaro ma en 50+1%. Choni koro oka bro kawo moko kuom ombulu go eko makoro ji bro dhi gimiluongo ni Iran kata ng'wech machielo kinuoyo manendo mar chung. Race for House on the Hill to get complicated for ODM and UDA leaders, the two perceived front-runners in the August poll. Should One Kenya Alliance field a candidate with the vote-rich Mount Kenya bloc holding the possible clincher? Mane wach mantiere sani koro Mount Kenya manyalo kelo mano ma en lokruok maduong' ng'adhi ber jatend piny owacho omiyo mano endo gima nyaka koro ng'i matut kendo malong'o nyalo somo wachno maber ito bokini mar 4 kod 5 opiage kanyo endo maber. Azimio parties to have joint primaries. Mantiere ODM leader appeals to those who would lose in nominations to stay put for better things to come. Maneler mantiere kanyo endo en wach mar ebo team joint nominations en which bar malicha hinya. Kenya Power staff to spend 8 days in cells in probe on blackout. Medical record bende mano manyien blackout ma last week mano timbre kamora mare piny Kenya kaendi. Sani koro ne okawo jotelo mag kambi mar power madirom aboro masani ni koro bende nitiere odang'ech kuom ketho magiwe kosa nino donji ne godo mano mar weyo mondo oganda jo Kenya mang'eny obed maonge koda kamach. DR Congo walks last steps towards admission to EAC. Maler mantie kanyendo koro ng'eni Democratic Republic of Congo magi higini bana ba Congo dichiegni donjo mano endo riwruok manendo mar Africa East Africa Community teni riwruok mag pinje mag Afrika ma ugwe koro sani endi DRC chiegni donjo e wach ni endi kejana kaka sani endi koro Burundi gi nose donjo DR Congo en jirani kanyo Rwanda en jirani kanyo koro ne bene gibege donjo East African Community nikech gitege ni pinje mantiere Afrika ma ugwe koni manendo e gima wanyisogi kendo nyisogi ni yambi welcome manendo edo no endo malingala kanto nyisini yambi nyisini karibu ana ka jafati nyero winjo ka lingala ringo kanyo koro wanyisogi ni yambi na kati ya East Africa Community ka wang'iyo magi koro gin magi ko mago hala mang'ana kelni achiel kachiel. Cameroon nosedonjo, Senegal ano ka osedonjo bende, ano kanyo ka Morocco be osedonjo, Nigeria kawuono dhi otek kodgi okoyot otek okober berie magi weche mantie taino ka koro nitiere nyako moro ma e piny mar Rwanda mane en referee mokwongo. Rwandan ref is first woman to officiate at the center mar African Cup of Nations. Nyarwanda yindi ilongo ni referee Salima Mukansanga gestures during the Group B African Cup of Nations between Zimbabwe and Guinea at Stade Hamadu Hahijo in Yaounde on Tuesday. Mano e wachmentiere kanyendo sama bende koro Comoros ni obukura buka gokor Ghana Comoros chula mo thin kamai manya maromge mageta tilongere penye bene mana penye kata kama gayude kama gawe opira kani kitigin chula mantiere India no chana kani gigo ga mpira pure kani pi kani chal nade to gigo nyaka Ghana mantigi stars ame opira besa morena karata koro kawangi Oboke mogi kaindi ena Oboke mother star watch me do mantiere kaindi en ni
Gachagua best for DP, Kenneth top for Raila. Eni koro kum Raila kod Ruto. Kingi osani ndijo manyalo koro bedo jolup magi. Wacho ni koro Rigathi Gachagua nyalo bedo DP mar DP Ruto. Peter Kenneth nyalo bedo DP maber mar Raila. Azimio. Koro Nonro ni endi koro gol kama Mathira MP was preferred by 24.9% of respondents, while and Peter Kenneth by 27.3% of the respondents. Mane wachimantiere kanyo endo moka ng'eyo ni koro maendi nyiso ni koro jogo paro nang'o mapiyo piyo. E wach mabende otimre mabende amora to be omako dhoga en ni kara liech bende go rude. Liech odanganya mang'ura. Moronti Mogorude, Jumbo delivers miracle twin calves in a rare birth in Samburu. Save the Elephant says the pair was exploring their Samburu surroundings. Mana nakapija ntire kaendi mar liech Mogorude. Makoro liech, ka liech nyathina achiel kende konyuolo. To romo gi dhiang'. Kuting'o gi ariyo. Moko be ok inyalo oting' ariyo. Elephant twins have been born in Samburu National Reserve. Twins are rare, representing about 1% of the births. The announcement was made on Tuesday by Save the Elephants Conservation NGO. Mano wachmantire kanyo abende omora abrosome wachmari Rigathi kod Peter Kenneth ni kanyo ibro ng'iyo wachmantire wachmara Azimio gi Karaila nonyiso jo Azimio bende ni kanyo. Sama koro jakeno mar ODM maendi en Bosire odonje ng'ojinendo mar dwaro gavana ma Nyamira. Mane wachmantire kanyo odonje dwaro gavana ma Nyamira. Ruto changes tact in State House bid as he raids Kalonzo's backyard. Mano e wachmantire kanyo sani koro Ruto odhi bengi kuma gino kambani kuchaka koro bende osero na ombulu ekine kakine. Kenyans with sickle cell now getting serious malaria. Kemri. Na wachmantire kapononi intire kod mano endo condition kata inga modak kod sickle cell anemia. Sani koro wachireni gi joma kamago yudo malaria mapiyo piyo ahinya. Mama nendo nyaka koro wangi. COVID-19 hits 1.2 million jobs in Kenya, tourism sector last year report. Sani ndikoro COVID nyocha ne omiyo tije maromo milion 1.2 ne ong'ikore kalore gi report masani koro nogol kod migawo endo mar weche mag limbe. Adhi nyime kaendi ang'iyo weche manitiere pa josomo gi jondiko neno ka nitie kama ber ahinya. Neno ka Filagona Oyoga undiko ni the people trying to bring some of us to the Lord or back to the church or to the fold. We see the way you are living and you've convinced us that we made a very good decision. Yachinika pononi ilemo domo do mijo bir Nyasaye kato bi kendo kuom Kristo. To kaka ini uoni dak nyiso ani kara kama wabeteni. Wana sawa. Wanyiso ni koro you should lead by example. Manegi maneno kaendika Filagona wacho. To Filagona ero kaendiko commentaries mokoma okbelwe. Koro kaendi oketo church goers spare us the hypocrisy. Koro donjo kuom joma dhi e kanisa. Maana kena dhiga kure. Apana Filagona abro ne email anga ento dhiga kure. Wachmantie kaendi Kamene Goro maendi anaja fombo mano endo mar Kiss FM wacho ni hey, giving birth is too much work, says Kamene Goro. Kwendi nyola nyathini kama endi en tich matek makene to ng'ama nonyuole no kadhi tijini to en okendo mang'eni no kadhi tijini. Okay, well. Gima tanga medical nyendo onge heche ma classified ntie kama gini koro gin lendo mag ohelni matindo tindo mago bendo ket kale mane star classified inyalo ng'iyo achiel kachiel e weche mag 2K. I feel at home. Kalka suffering Afcon adventure with Sierra Leone. Mano e wacho mantiere kanyo kanyo Sierra Leone sa dhi maber ahinya. Ivory Coast coach question state of Japoma page. Mana ler mantiere. Pinye masani koro go pera malichi gi to pinye ma Kenya oingo gi gimoro amora. Pinye kaka pinye moko nitiere kaka Comoros. Kata GDP Mario apaka oromo kata mna 30 billion US dollars. Oh, I mean 30 billion ng'eny. Nitiere piny kaka Cameroon ma I presume apari nasomo kamoro ko kan very sure ni GDP ma Cameroon en 38 billion US dollars annually.
Kenya nigi over 100 billion US dollars. To kata pap migoyo opira ena mantie Cameroon ka pok wayudo mondo mi wager. Ang'o manotimore? Koso joma ne oketho on our behalf nosetho kaka chang ni yudi gima bedili kata gini juogi onge. To waketure lamo mondo weche obed maber. Ma en chenro manondo mar Oboke. Nyinga en Okello.